Jotelo mag dinde mopogore ogolo ote magi mago mag dhialo higa manyien ka achiel gi neno magintiere godo. Magi timore e kinde ma piny Kenya oriwore kod piny mangima e dhialo higa mar 2020 kod auchiel. Wawinjane kaka ne Jodolo oloso. Giwende mamit mag pako. Kanise mopogore piny mangima ne obedo gi nyasi mar alam mar rwako higa manyien. Jotelo ne ogolo otegi e piny Kenya kod mago maoko. Boma ma Vatican ne nigi welo mathoth mane orwake nyasi mar alam mane otele gi Papa Leo mar 14 kaneno okang' mane otimo mane okaw kawuok kuom Papa machon Francis nyaka ne yiere kaka Papa. Jokristo mohewo milion 3 osechopo e boma no ma Vatican mane log tich mar din kopere. Trusting in this power and love, we will sing the Te Deum in thanksgiving for the many gifts we have received from God throughout the year. We are also invited to reflect on how we in turn have responded and to ask for God's mercy, like the many pilgrims who have passed through the holy door in search of forgiveness. This Jubilee year has been a strong reminder that life itself is a journey towards encounter and communion with God, who has become our companion by sharing in our humanity. E piny Kenya kae, Jodolo maduong' mar kanisa mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit ochiwo siem ni pek mar uchumi ma jo Kenya kale sani nyalo medore kendo hinyo jo Kenya mathoth. There has been talk about increased school fees which will affect many poor families. We want to urge the Ministry of Education and managers of our policies to ensure that Kenyans are not going to be affected in this new year. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. Bishop Madiosis Mabondo Professor David Kodia ne oloso e kaunti ma Kisumu kama ne ojiwo oganda mondo nonre kendgi giwegi e yor kelo kwe kod hera e kind jo Kenya. Wase bende bedo kwalemo ni Samuel dhiye higa manyien ni makoro wane higa manyien ni makoro cross over ni adwaro ni ng'ato ka ng'ato ng'ere owuon ere kamare mare osebetie ere kaka onyalo konyo e yo mar kelo kwe e piny. Bende odhi nyime mar kwayo achiel mar josiasa e nyayo kwe tainya piny Kenya. Waselus jatendwa manen Raila Amolo Odinga kendo koro neno ka josiasa temo mondo ng'enygi do babni kendo gidwa ni mondo gi-confuse jopiny. Ta kwayo ni josiasa wa bende nyaka ng'e ni mae kinde monego wawuoye gi dhok achiel ma ok en sa monego ji gwere monego ji gore ma ng'ato ka ng'ato dwa nyiso teko mare. Onge teko ma ng'ato nyalo nyiso ka sani. E kanisa mar Rejoice Baptist kawuono kinde manok tok yawo higa manyien, jadolo maduong' e kanisa no Reverend Majid Ochieng okwayo jo Kenya mondo nya kwe e higa manyien. I know in this world there will be ups and downs, and I pray that in the times of lows, in the times of downs, may the Lord remember our request that will bring to him. Jo Kristo ze piny mangima okwa mondo nyakwe e higa ni manyien. To encourage you to live those commitments that you promised even earlier and even now, especially in relationship to you and God himself, to you and the church, and in particular to you and your brothers and sisters in their families. Cleophas Luoch, Ramogi TV.